En gi fuonde mang'eny. En gi fuonde mang'eny. Ka koro watieko, wach miwewago mogik nikech nitiere kaka jodalawa joluo te pod nigi lit, chunywa pod lit kuom lalo jakom. Wach minyalo wegi godo mogik manyalo miyogi mijing'o en wach mane? An to awacho ni jakanyanam koro wuodwa manyicha jatendwa manyicha osiepwa kendo an to koro owadwa owewa to odhi thur gi ji. Mano e kaka nochan ni piny osiko to ok sikie. Piny kaka osiko to ok sikie, jakom bende odhi kuma waduto te wabiro luwe wabiro dhiye. Koro wan wakwayo ni mana Nyasaye were mondo oket chunye kama ber e polo to piny to nyaka dhi nyime. Piny kik dhi kik jothurwa okul wigi kendo ging'e ni piny pok ondiek ochamo. Piny pod nitie. Koro waywak to kik wawe ni wakulo wiwa waywak maka chieng' moro wachiew to wayudo ka piny oseyombowa. Piny kik yombwa. Piny kik yombwa ka ni wakulo wiwa waywak. Ywak bende waywak to wiwa nyaka wabedgo ni waketo oko kendo wang'iyo nyime kaka dongruok mar oganda. To oganda mar Luo an gima duong' madawachnu ni oganda riwre.